Ramogi FM odhialo higni 22 nyaka ne chake kendo dhi e yamo ka nyakalondo mar Ramogi en nyakalondo machwalo weche kod dhok mag Luo mar chiwo puonj kod mor ne oganda. Kuom thuolo malach, Ramogi FM osetudo oganda kendo chiwo thuolo mag dongruok mag oganda, chiwo puonj mag pur kod pith, ohala, lupo e kind puonj mamoko ka ging'ado rieko bende yore mag yuto kendo jiwo telo makare. Walter Nyambaga miyowa mathoth ewi sigana mar dhialo higni 22 mar Ramogi FM. Higa mar 2002 nyakalondo mar Ramogi FM ne othinyore kendo chope yamo. E telo mokwongo kod dhok ma pacho ka, dholuo, ahero dhowa. Radio mane osiedhi e bwo kambi mar Royal Media Services, nyakalondo mane geto chiwo ne oganda Luo duol, kendo tudo gi kanyayo kido kod tim, e kendo kaka duol ne luchore muomo gode kod aore machopie nembe, kapore gwenge, e kendo chopo nyaka alwora mar Nam Lolwe, winjo ne orwake gi mor matambe gi none alwora mar Nyanza, to kod oko mare. Ahero dhowa mikelo kod James Rabalakwasi. Osebedo ka puonjo wa weche mang'eny kendo miyo wang'eyo nyithindo matindo puonjore ng'eyo dhowa kaka Jumalu. Kendo paro mano biro ni mondo Radio Ramogi obedi wamor saidi. Nitiere magijiwogo oganda kod ka pur kod ka weche mag saga. Ramogi Radio golo weche maklia, news ogolo maber kako timore. Kuom thuolo malach Ramogi osebedo kod chenro buora man kod kit puonj thagalany moting'o kogwen, wang'o nyango, donze, mos gi tich, ang'ich welo to kod oigla, undhwe, apaka mag dak, e gala moro mar chike, Ramogi Top 10, to kod mago mapako Nyasaye e kind mamoko. Mise ma waseguro motegno ne weche mag puonjo oganda Luo kendo loko ngima oganda Luo e weche mopogore opogore, siasa mar piny, weche mag pith gi pur, weche mag alwora marwa, mwandu mag nam, weche mag somo. Nikech Jaluo en ng'ama nong'e gi weche mag somo, to en achiel kuom gik ma osebedo kwa jiwo kinde ka kinde kokalo kuom welo mabende wagwelo ka thuolo bende mag tije mabende wakawo patik marwa malna ne oganda Luo. Nitie ber moro moneno ka bende kokalo kuom chenro magolo dok e it japiny, chiwo thuolo mar keto jotelo ewi kokgi weche mag telo. Ramogi FM ok osedok chien kata matin mar rieyo telo makelo lokruok ne oganda. Ramogi is owned by the people of the region, the people who speak Zulu, and from day one we endeavored to embed ourselves in their lives in that educating, entertaining, supporting community through CSR initiatives, little medical camps, church storms, a real connection with the audiences. Jotelo kaka director maduong' Fred Afune okoni okenge mosego tenore kod kit sir to kod tich matek mosebedo kuom jotich mag Ramogi FM. There was a group that the founders group, what I'd like to call the founders group, they let Ben Olochokelo, Agao Patrobas, and many other legends who are there, and then infusing it with younger talent at that time, the Charles Odhiambos of this world, the Kasukus of this world, VOJ, Wakina Ruth, and now growing into the community. One thing is the attachment. I've always told people that if you're running a community station, you must understand that community. Yulendo bende osedo thuolo mar lenyo wang' jowinjo e kinde rombe magi ka jawinjo bende yudo thuolo mar keto duol e picha mag jolendo magi geno. Ngeni radio sama giwinjo ni udhi piny kacha to en radio jok niu mokwongo ni ji biro mang'eny mar neno ng'ane ni gichalo nade. Mago gik mentiere. Koro paro ma ji nigo kuom joma tiyo radio samoro pogore gima jo radio gin. Dhano dwa neno min Jake, dhano moko dwa neno Ruth Nyajimo, jomoko dwa neno VOJ, gima miyo seche moko giwinjo duol kaluwore kod FM, giwinjo duol mit to ng'at ma winjo duol to kitim nade ogine. Wuodhno bende ma nyakalondo ne onyuolo e otongwang' jowi mar Ramogi TV. Some of these guys have ended up as legislators at the local levels, at the national levels, and we are very proud to have done that. It's the work ethic, it's the passion of the team, it's the commitment, and we intend to keep it that way. Ramogi FM has actually given birth to Ramogi TV, which is undisputed leader. Man mana chakruok mare
en chapter machielo ma bende wadwa chako kodi kaka jawinjo. Koro na kwaya jawinjo mekwa ni kaka ne wachake no wameduru mana wuotho kidam. Ramogi sani dhialo higni 22 en mana singo mar medo bero chenro kod medo ni onyong jawinjo. Kamano bende telo mane nitie mantie nyaka sani bende ng'iyo ni to be itimo research koso en ng'ama chiego to dhi wuoyo to duogo. Jaluo sani puro bando machamo keyo ni machop keyo machielo. Mano en okang' duong' ahinya mwasegoyo ikedo kod kech, dhier kaachiel kod tuoche. Ramogi bende en nyakalondo man kod thuolo mar tang'o chenro duto kokale lony manyasani. The Luo speaking community throughout the world, because you can stream it, you can stream the radio station, and Ramogi TV is the number 3 station in the country. Wantiere gi gigo ma ochuno ni nyaka koro wang'i matut. Mokwongo nyaka wang'i wach mar lokruok mar kuto mar yamo e kor lwasi ma dho ngere luongo ni climate change. Machielo en wach ng'iyo alwora mwadake. Samoro ka transmission olal, anyalo bedo na wuoyo mana ka kenda maonge ng'ama winja, but ni ng'ato ka opatik mare moka chule ni nyaka winj ko gwen gi Ramogi FM mangima. Ok mana ero kamano kende. An bende an jawinjo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi winjo higni 22 mar Ramogi FM.